ma Siaya gi nyawadgi ma Bungoma, James Orengo gi Kenneth Lusaka okwedo okang' mamalo weche manowachi kod Gavana ma Nyeri Dr. Mutahi Kahiga ewi mosenindo Raila Odinga ka gikoni wechego ok mi Raila luor kendo dhi ataro mar chik ma pacho ka kod chike jo Afrika. Magi ne giwacho e kinde mane ginie nyasi mar tero buru manokel kod oganda jo-Imbo ma Kenya kotelnegi kod Gavana Lusaka kaka yor miyo Raila luor mogik kaka jal mane ni kod osiep matimata kodgi. Jotelogo otielo ni kwayo ng'uono kod gwe tao e kom kaka jalup jakom mar riwruog Gavanas e pacho ka ok oromo ka ondamo mager owinjore okaw ne Kahiga mar ketho chikno. As leaders who are elected and represent people, let us use our positions responsibly. Let us measure what we say because it can cause unnecessary tension and unnecessary conflict in the country. We want a united country. So when people talk, in fact, it's un-African to talk about somebody who has died. It's un-African. It's not within our African culture to talk about somebody who has died. So that we condemn it. It's unfortunate. We hope that others will learn and will never have such utterances again. So this, in essence, were constitutional violations. And a mere apology may not be enough. The Council of Governors has acted promptly, but in my view, a mere resignation from the post of chairman, the vice chairman of the Council of Governors is insufficient. And I hope that, this will not be the end of the matter. Far serious.